Nyakora Ramogi Jwanga gino no kinyi mari dhi mbele yo makare gie thuolo ni wadonjo e twak marwa mokwongo okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake en luoro ne El Nino. Ma en tok ka migao mabende koro chal mar kor lwasi e pacho kae. Nolanda yanga ni koth biro bedo ka chue e dweche adek modong mogik mago mag higani. Kata kamano en koth mar El Nino matinde no biro bedo peka koth mapek ahinya maponono poko nen e pacho kae kuom higni mathoth. Kaka jo Kenya kata counties mopogore opogore manitiere e pacho kae, ikruok mane mabende counties oseketo pinya mar rakore gi midhiero moramora maponono koth mar El Nino nyalo kelo ne jodak e counties mopogore opogore. Mano momiyo kinyi makawuono wadwa bedo kod twak maket kod mano mar mondo mi wang'e ni gino kenge mage monego bed ni counties keto pinya mar kedo kod midhiero moramora mabende koth mar El Nino nyalo kelo. Okinyi makawuono antiere kod wendo e county ma Kisumu, mano director mochung'ne chenro mag kedo gi masiche mabiro apoya kata director mar special programs and disaster management mantiere e county ma Kisumu, mano Morris Oricho. Morris Oricho, kiwinja okinyi makawuono ichiw nado okinyi makawuono Morris. Erokamano, achiw maber. Erokamano ahinya Morris Oricho. Mana kaka iseneno Nyakora Ramogi Jwanga mane wendo mabenda biro bedo godo kinyi makawuono Morris Oricho otudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Kamoro amora ma entiere Nyakora Ramogi Jwanga, in bende nyalo tudri kodwa kioronwa ote kata penjo moramora kokale namba mar ote machuok kama en 2-600 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, X account mara ibiro yuda @JoyceOdur_. Kapok wachako ayanga twak mar okinyi makawuono, jolonye migepe mopogore opogore e pacho kae bende nyiso jopiny mondo oikre ne midhiero mano moriwo tuoche tuoche kaka malaria mapendo no nyalo landore e kinde ma koth mar El Nino biro e pacho kae kachiel kod masiche mopogore opogore maponono koth mar El Nino nyalo kelo. Kapok wachako twak mar okinyi makawuono, we wawinjane sigana mabende nolosnwa odiochieng' manyoro kod George Bati ewi kaka bad migao makoro chal mar kor lwasi onyiso jopiny oikre ne midhiero moramora. We wawinjane monde. Kakoro jorieko makoro kaka boche ringo koni koth mapek mar El Nino dhi chwe gwenge mopogore opogore pacho ka kochakore dwe mar 9 kendo kelo midhiero koting'o mil kod mor mar polo, yamo mapek kelo motuo kod apaka mager e nembe. Throughout the season, it is anticipated that most areas will have a relatively fair to good distribution of rainfall in both time and space. Occasional storms are likely to occur over several parts of the country during this season. Bede migepe mopogore opogore onyiso ganda mondo bed motang' kaluwore kod midhiero ma ibiro kel kod koth mar El Nino. Kaka yor keto kenge mag neno ni jopiny obedo kod ng'eyo, riwruok mar Red Cross okoni kodhno nyalo medo tuoche kaka malaria kod tuoche mamoko ma ikelo kod koth mathoth kaluwore ni pi koro nyalo biro gudore alwora ma ji odake kendo miyo suna medore. We need to enhance disease surveillance and early detection system for diseases like malaria, dengue and trachoma. Dengue is mostly happens at the coast, and then the mitigation measures is to control vector populations through habitat management. We are managing the habitats where these mosquitoes the mosquitoes breed from. Migao mar pur kod pith bendo jiwo jopiny mondo medikore ne tuoche mamako dhok e kinde ma koth kaka chany kod kute manyalo ketho cham e kinde ma koth mar El Nino biro bedo mathoth e pacho ka. You also anticipate to have pests and diseases that thrive under this condition, that is warm and high moisture season, and this will lead to some diseases and also pests in crops and also in livestock. Kaluwore ni koth mathoth nyiso ni boche biro tweyo kor lwasi kendo geng'o teko mar chieng'. Oganda matiyo kod sola onyisi mondo many yore mamoko kaka tamana teko stima bende nyalo biro bedo kalal kaluwore ni kuonde mamoko yamo mapek ma omanore kod kodhno nyalo biro kelo ng'ikruok e weyni mag teko sitima, gino mabiro rocho ohelni kod tije ma itimo kod teko sitima. On the solar power, with increased rainfall, there is increased cloud cover, which causes a decrease in solar radiation. Another negative impact will be on the power supply, and with that, there's disruption that happens
on the infrastructure, mainly the distribution and the transmission lines, and with that comes with social and economic losses. E kinde ni ma imedo yang ne jopiny midhiero manyalo rocho ngimagi e kinde ma koth mar El Nino, jopiny onyisi mondo mi obed motang' kendo giluwre kod okenge ma oketi mag geng'o masiche ma ginyalo yudo e kinde mag El Nino. George Bati, Ramogi TV. Haya, jopiny ojiw kanyo mar mondo mi obed akicha mar kedo gi masiche kata masira moro amora manyalo jukogi e kinde ma El Nino biro chakore ayanga e pacho kae. Bad migawo makoro chal mar kor lwasi owacho ayanga ni koth El Nino nyalo chako e dwe ni mar 9 kendo biro bedo ka chwe koth mapek nyaka dwe mar 12 mano mahigani. Ka bende koth makamano iwacho ni biro chwe mapek e counties mopogore opogore, mano moriwo nyaka counties magwa makaluo. Wantiere kod gwenge moko ma bende iwacho ni oula jamuomo moriwo nyaka counties magwa makaluo. Mane momiyo mana kaka asenyisi nyako Ramogi Ajwang' antiere kod Morris Oricho, director mochung' ne chenro mag kedo gi masiche mabiro apoya. Karwake Twak okinyi makawuono Oricho, ageno ni chiwo makare. Inyalo mana nyiso ni in kaka director mochung' ne masiche mabiro apoya e county ma Kisumu. Akiani kuong kod leronwa ni migawo ma bendi chung' ne thothne kedo gi masiche kaka mage ka wachako twak marwa. Oricho. Erokamano, migawo mar special programs, disaster management, wachung' ne weche mabiro apoya manyalo rocho ngima jopiny kamoro amora ma gintie e county ka, machalo pi mabiro mang'eny mamuomore manyalo dhi gi ngima ji kendo ketho gigi ma gintiere godo. Wan gi yamo bende mabiro ga matek, seche moko waro ute, ketho cham e puothe gi gik makamago. Wan gi pe ma seche moko bende chwe matek, kochwe kamano ketho puothe gi gik mopidhi e puothego. Wajabedo ga gi winy bende mabiro chamo crops machalo mchele gi mamoko go bende gibiro mang'eny ma Nyako Ramogi Ajwang' wagoyo mosa ahinya ewi ng'ikruok e yor tudruok kod Morris Oricho ka intere county ma Kisumu. Kata kamano waloso weche mag tudruok kendo wabro bedo kwa tudre kode achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Kata kamano mana kaka asenyisi ni bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae wacho ni kodh El Nino nyalo chwe e pacho kae kaluwore kod koro margi nitiere atamalo 99 gi koro ni kodh El Nino nitiere atamalo 99 ni onyalo chwe e pacho kae. Ka bende moko kuom gwenge ma bende giwacho ni kodhno nyalo chwe mathoth ahinya manoting'o gwenge makaluo, Kisii, Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Laikipia, Nakuru, Narok, gode mag Hoho, Marokak kachiel kod boma ma Nairobi. Mago moko kuom gwenge ma bende iwacho kanyo ni koth nyalo chwe maduong' ahinya. Kata kamano nyisa ni waseloso weche mag tudruok kod Morris Oricho. Morris Oricho winjo ni ageno ni winja e yo makare wabedo kod ng'ikruok matin e kinde ma bende ne wadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano ka wachaka yanga twak marwa kata ka wadhi mbele nyaka sani bad migawo makoro chal mar kor lwasi pacho kae osewacho yanga ni koth mar El Nino biro bedo ka chwe pacho kae. In kaka director mochung' ne kedo gi masiche mabiro apoya e county ma Kisumu, wang'e ni county ma Kisumu nitiere gwenge kaka mano wantiere kanyo kod gweng' mar Nyando, wantiere kod Nyakach, wantiere kod Kisumu East. Mago gwenge ma oula jathoro muome jodak makono. Nyaka sani gin okenge kaka mage museketo piny mag rakore kod masiche makamago ma koth mapek nyalo kelo. Oricho. Erokamano ahinya. En adier kaka iwachono ni wa expect koth mar El Nino matek ahinya kochakore dwe mar 10, nyalo chako matin dwe mar 9, but dwe mar 10, 11, 12. Jolony mapimo yamo mafuyo polo osewacho ni en gima nyalo dhi nyaka dwe mar 1. Kaluwore gi chenro mwaseketo, number 1, nyoche wasetimo mapping, yani wagoro kuonde ma oula osebedo ka muomore mang'eny, aeto wadhi mbele kwang'iyo godo wang' aoche
gi wang pi mamuomoga aeto gine affect population machiegni kuondgo. Koro ward ka ward wan gi list mar wanga orego kendo yao wengegi osebedo kadhi mbele kochakore dwe mar 4 nyaka sani ma kwan wanga ore ma wasetimo gin 18 mago osetimo tieki to ma tijegi dhi mbele gin 10 aeto ma plan gi nitiere kendo ma dhi mbele gin 21 mamoko bende biro dhi mbele kake program wa biro medo dhi mbele to wawacho ni wenge aore wan go mang'eny kabisa to magi mwachako godo nikech wang'iyo ni kowegi ma pi opong'ogi to nyalo biro affect ji mang'eny modak e alwora gigo. Kuonde ma pi osebedo ka hinyo ji mamalo ahinya machalo Nyando osekawo ng'enygi kiluwo gi Nyakach, Muhoroni, wabiro Kisumu East gi part of Kisumu Central. Chien kachacha bende Kisumu West area ma Central Ward gi South West Ward wan gi kuonde ma pi nyoche tageji bende ne wasetime gimoro. Koro en program madhi mbele. To oricho ka ng'adi matin wacho ni usetimo gimoro, usetimo mapping. Ng'ato nyalo bedo ni neno wa okinyi makawuono to penjo ni mapping ni itime yo machalo nade? Number 1, wan gi officers wa matiye ward admins, sub-county admins. Watudore ga kodgi to wawacho negi ni kaluwore gi kake koth nochwe last time go ula mane nitie. Miwa uru list mag wang'aoche, wang'oula ma onego tim sani mondo kata ka koth obedo nyalo biro mang'eny to ok nyal hinyo ji kaka nohinyo ji last time. To ma gitudore ga machiegni list ni sama gilose gitudore machiegni go office MCS. Wan bende office wa MCS bende jakelo nwaga list aina. Iwacho kanyo makare ahinya oricho ake kapodi nyalo dhi mbele ka kaluwore kod mapping mutimo. Iwacho ni nitiere gwenge mopogore opogore ma bende usetime mapping makamano mar mondo mi une gigo ma uked makare kod oula ma bende nyalo bedo ni muomo jogo. E kinde mutimo mapping makamagi bende uyudo thuolo mar loso kod jopiny kaluwore ni gin kuonde ma jopiny odake. Bende gin bende unyisogi kaka ginyalo ritore ahinya to gisani makoro koth mapek biro chako chwe ahinya pacho kae kochakore dwe mar 10. Erokamano magi kosetim kaluwore gi ikruok ma wabet godo wan gi training exercise gi drills gi community outreach kama koro wadhi wuoyo machiegni gi jopiny mwanyiso gigo ni oula biro bet mapek to wadwaro ni number 1 kadipo ni pi omako gweng' nyaka kuonde ma ji odake to kar dak wabiro dwaro ni ji odhiye en kama. Then mar 2 bende gigi ma gine nyalo ketho gi gik makamago koulo biro nyalo dhigo nyalo ketho gi udi gi gik makamago bende gi evacuation centers monego bed ni iterogie. Koro mano en kawuono for example wan gi bura mar County Disaster Management Committee kama representation wan godo from sub-county, wan gi partners wa machalo Red Cross, UNICEF, World Vision, nyaka national government. Magi program wadhi wuok godo te ma from today onwards onego beni through teams mag sub-county nyaka ward nyaka village units gidhi engage communities on gik ma program ma wan godo kake county ma wadwaro ni ji otim mondo El Nino kata kabiro to kik bi hinywa ahinya. Ilero kanyo makare ahinya oricho kinde ma bende usacho ni wuotho e dot ka dot. To bende wang'eyo ni kinde ma bende wacho ni koth
mapek biro ok en oula kende ma ponono obiro chwalo ne ji. Wang'eyo ni ji ahinya to kata e kaunti ma Kisumu wantiere kod kuonde ma kaka kar dak manyalenda mantiere ka puothe kocha kanyo koth jamuomo ji. Wantiere kod kuonde go mag Ahero kacha bende koth jamuome ji kata kuonde go mag Nyando. Kata kamano wantiere kod jogo ma ponono nyaka sani nitiere cham ma bende ne gipidhe puothe kacha, moko poko keyo, moko sekeyo. Jopur sani bende nitiere gino muketo negi piny kata puonj mane mumiyogi ahinya to gi sani ma igeno ni koth biro chwe mapek ahinya e pacho kae. Erokamano, ma duoko e yore ariyo. Meteorological department jok ma pimo koro fuyo mar yamo gine e polo wasewacho ni wang'i gini e yore adek. Mokwongo, koth nyalo biro mang'eny moromo, or onyalo biro mang'eny saidi, or mang'eny maketho piny kabisa. To number one, nyaka wang'e ni pur bende achiel nitiere gik moko ma pod inyalo tem keto moloyo kuonde man gi malo ma koth ok nyal ketho gik moko. Then mar ariyo, wang'eyo ni ka pi obiro mang'eny bende obiro ketho gik moko. Wan gi program kaluwore gi line departments machalo mar agriculture and livestock development ma farm inputs gichiwo kothe, fertilizer, yore mag tuo manyalo biro mag jamni. Wang'eyo ni tho mar jamni nyalo biro bet, gik machalo gwen. Program nitiere under rehabilitation and recovery ma support the population manyalo yudo lal maduong' kaluwore gi oula mokel gi El Nino. Partners wa machalo World Vision, UNICEF gi mamoko go, wan bende gi program moro miluongo ni cash transfer ma joma ohinyore saidi bedo identified aeto yudo gima kamano mondo konygi mondo gichak ngimagi mar pur kata moluwore nyaka tego ohala mane giwito kaluwore gi koth goula mane nitie. To kiwacho ni support, useketo piny support mabende ponono biro miyo kata jopur wang'eyo ni nitiere moko makeyo gi sani, to moko ponono ka sekeyo oduma ponono kata moko makeyo cham mopogore opogore. Bende useketo piny okenge ma jopur nyalo kata rito godo gigo magisekeyo e puodho mondo ka koth obiro to kik kethgi. Wach mar chiwo kata fertilizer kod kothe mag pitho ne jogo mosepitho bokeyo, okenge magi muketo negi. Wan ga gi evacuation centers ka pi obiro mang'eny, mano immediate assistance kama inyalo kete gik moko for the time being. Then within the wards gi committee, wan gi disaster management committee, a ward, sub-county. Koro bura mwadhi beto go kawuono wadhi bedo gi elaborate program mar gik mwabiro timo to take care of area aina miwachogo. To kupogore kod mano oricho bende wantiere kod wang'eyo ni e kinde ma bende koth mapek obire pacho kae ahinya te kaunti ma Kisumu kono kod alwora mage, ok en kata kaunti ma Kisumu ema kende ma oula thoro ywere ji. Wantiere nyaka kod gwengego ma Nyatike kachiel kod Rachuonyo mane kaunti ma Migori kachiel kod kaunti ma Homa Bay. Wang'eyo ni jopiny ema thoro hinyore, to bende mana kaka isewinjo kaka bad migawo ma koro chal mar kor lwasi owacho ni koth ma kamano kobiro to nyalo biro kod tuoche mopogore opogore. Wang'eyo ni alwora mar Kisumu wantiere kod tuono mar malaria. Ka koth obiro mapek ahinya ponono nyalo biro kod tuoche mamoko, bed tuono mar kachocho kata bilharzia. Wang'eyo ni tuono mar ponono kolera bende ponono nyalo biro. Gino okenge mage ma useketo mar kedo kod tuoche? Ponono ka tuo biro to wang'eyo ni centers ma bende ji jabede ka pi odaro gi kuondegi mar mondo mi kata ka gintiere kacha gibed e yo makare ma ok gigamo tuo moro amora. Morris. Erokamano, team mar County Disaster Management Committee membership oae migepe te including nyaka mar thieth kata mar health. Program ma jabedoga en ni non-food items, mano fall under non-food items.
what position waketo ga in advance ko the department or migao marwano nyaka gi partners mwawuotho godo area ni keto drugs keto water sanitizers chemicals nikech pija bedo ga contaminated then gi mobilize ga health workers to form teams areas mobedo affected most mondo tuoche mang'eny manyalo wuok go bed irakruok godo kake gibedo wuok and then health facilities mantie machiegni gi kuonde ma obedo affected go bende bedo ga facilitated maber mondo population manyalo dwaro thieth to dhi kuondgo to yudo thieth kata mopogore matin gi manyoche gi yudo chien kachacha nikech sechego koro wan gi special program ma take care of jok ma tuoche mopogore opogore nyalo mako nikech weche mag floods then gin ga gi health camps bende bedo ga set ma teams biro ma kuonde mopogore opogore ka gi limo kuonde ma camps go bedo gine olose camps go mondo gichiw thieth ne joma nyalo yudo gamo tuoche mopogore opogore health team marwa osebedo katimo maber nikech kata kane kolera owuok ka the other time negi manage within a record time mar 4 days malaria negi setia koro kanyo the health team and the personnel te have different programs gibedo supported with the disaster management committee to manage tuoche manyalo wuok sama aula nitie mang'eny. To bende kindegi wang'eyo ni jomoko wakwachiwo kata kuom ranyisi wantiere kod jomoko ma ponono gidak kata gwengego mag Ahero kata mag Nyando ma pi jathoro muomo kinde ka kinde kendo kinde ka kinde ka masira mar ohulo biro to pod wabro winjogi ka giywa ka ohulo osedhi kod gige gite gikwayo kony. Bende nyaka sani ponono nitiere puonj mumiyo ji mar ponono mar dar kuonde mani piny dhi kuma malo koso time yo machalo nade mondo ponono wang' ni kik wawinja ne jogo mawuok oko ka kwayo kony kowuok kuom sirikal obed mano sirikal mamalo kata sirikal mar kaunti. Erokamano en adier ni lal osebet ga sama pi obiro mapoya no bende gi ot moko lal gi gima kamano to under preparation wan ga gi gimoro ni training search and rescue and then gi general information mwamiyo ji ni sama koth osechako chwe ma level mar pi biro malo osechako biro malo nikech ok en gima timore dichiel ber ka wa kuonde man piny ma oula ng'enye ka wadhi kuonde man gi malo mondo kik wabed gi lal mang'eny ahinya to gima timore ga ni jopiny bende seche moko kama gidakego ni koro iwe dalani idwa dhi kamachielo ng'eny gi yudo ga pek kendo en gima gitimo ga tima ka ochunogi lakini en jukumu marwa mondo wapuonjgi ni ngima gi important and ka oula biro mang'eny wawuog kuonde ma pi nyalo bedo mang'eny kwadhi kuonde man malo to otenore gi mano wang'eyo kasara ma jopiny yudoga gi gik ma jopiny dwaro diere ma pi ma kamano biro ma omuomo kuonde ma gidake ma odhi nyaka gi gikegi wan gi list ma gik ma wawacho ni food items kata gik ma chiemo manyalo mitero ga matin kod non food items moting'o nyaka gi thieth miwacho kama shelter minyalo dake tents yedhe minyalo thiedh godo pi gik ma kamago aeto gin support mabiro koa e sirikal mar county mar national government wan nyaka gi private sector gi our partners koro en ga mana gima biro ga mos nyaka chieng' masira ma kama rum ma ji doget gine ngimagi mapile.
To gik miwacho gi useketo gi standby mar ponono masira makamano kochakore kata odiochieng' makinye to jopiny biro yudo resruok mapiyo kose ponono ka masira makamano biro koka imanyo kata omenda mar yudo mar kelo gi kowuok e gwenge mamoko. Wachiwo kata ranyisi yedhe mabende onego bed ni ithiedhogo kata malaria, mago mag kachocho kata mag kolera. Bende gin gik manitiere kaunti kose koka ka masira makamano biro koka ibiro bed ka idwa nyiew gi kowuok kuonde mamoko koka gichop kuma masira makamano timore? Okay, masira wagen ni biro ga and mondo wa manage maber wadwaro ni wang'eyo the number. Koro budget allocation nitie pesa minyiew godo yedhe nitie minyalo chiw godo food and non-food items bende nitie. To seche moko obiro mang'eny moingo kiwango ma un godo. Koro mar tiende ni mamiyo wawacho ni wan gi emergency aeto kony gi support koro wuok kuonde mopogore opogore. In fact kochakore ga county government gi partners gi stakeholders maka chako and then kodhi malainya national government will step in. Onyalo dhi malo bende maingo national government. To national government bende kwayo support from the international community. And then maduong en ni nyaka mokwongo rescue ji mwaketi gi evacuation center. Then mar ariyo wang'eyo ni namba moter kuno ginadi to ang'o ma gidwaro korka gima kamano donjo. So gima temo wacho ni the very day ma gima kamano timore watimo search to rescue ji, watimo evacuation kitero gi evacuation centers. Then the following day then koro these other items and the like will come in. To kiwacho kanyo ni rescue ji wamake mage kanyo useketo piny gik machalo kaka mage mubo konyo godo ji e dar kuonde magintiere mar mondo mi pi makamano kik nyor genya nikech wayudo kata ka pi dar gi gik mathoth ahinya. Wantiere kod ji kacha gintiere kacha e ot gin joma ng'eny gintiere kod gige gi magot moko nitiere nyaka gig dhok kata girombe. Rescue no ubiro time kod ang'o mar mondo mi kik ji hinyre ahinya kapok konyo choponegi kata gol gi kuma pi opong'o kitero gi kuma ginyalo dake maber? The communities themselves bende molo machiegni gi dho nam kuchocho nitie gik machalo yedhi ma gitiyo gago. Then some other community koro obedo overwhelmed. Then the committee, disaster committee man kanyo mar sub county no gi mar ward koriwore kanyakla chiwo report mar the support magidwaro mondo bed ni exercise makamano itimo maber matieki maonge lal mang'eny ahinya. Wasedhiga to the extent mwatiyo gi coast guard kabiro gi motorized boats gi gik machalo kamano. To mondo chop kamano level makamano tiende ni jopiny makamago bende okawo time kabisa kapok owuok oko kata bed ni ne gineno ka level mar pi chako dhi malo. And then sama pi pong' moloyo aora manyando chaka obast bank mare en gima medore gi speed ma jopiny kosechak wacho negi ni level mar pi osedhi malo wabeduru motang' wachak kuru golo gik moko to nego beni wacorporate mane mwatimo mondo kik wachope level makoro wane crisis ma pi osebiro mang'eny to koro ka support from this other end ka a lot of losses osebedo incurred. Soma ne moko kuom ote mabenda neno ka joneno magoro no kinyi makawuono nyaka Ramogi nyisi ni nyalo tudri kodwa kokale yore waduto te mag tudruok mano koriwo namba mar ote machuoka mainari 36000 Facebook kacha bende wantiere live kinyi makawuono. Kasomo moko kuom ote mabenda neno ka joneno magwa oronwa kawuono mago ote mabende uoronwa achiel kachiel kokale Facebook kacha. Maureen Blessing wacho neno waka entiere Kikomba ka bende Olago Jachuma wacho ni wuod Kisumo kogo
Gony nie chenro. Ragi Austin Odiwuor wacho ni ikruok to dhano nyaka ikre maber, to pi mamuomore to ok nyal geng' Nyasaye emong'eyo joge. Ka bende Lilian Agai Nyarahero wacho ni wanyalo pango ka dhano lakini Nyasaye nyalo baro El Nino. Okinyi George Orwa bende wacho ni ote mar okinyi no, kata kamano unyalo chwalo ote mwanyalo some yamo. Ka bende Eric Ogutu wacho ni let us plant more trees, matende ni wapidhuru yiende mang'eny. Ka bende ote machielo mar Dan Anfield wacho ni mago mbaka nitiere. Ka bende wacho ni olandnwa kodh El Nino machiegni norieny sipwap nono, kata kamano mago joma ponono poko keto ikruok makare ni El Nino biro. Ka John Ong'ondo bende wacho ni ka entiere Nyamasara Kisumu osedonjo e Twak. Jojo Uma bende wacho ni kinde gi matinde wacho kata kinde ma koth biro chwe nyalo bedo matek ahinya. Ka bende wacho kae ni kata kamano to waketa ikruok makare ni El Nino nyalo biro. Mago Freddy Jawa bende wacho ni nyalo bedo ni El Nino biro, koro waketuru kata wabeduru akicha wan kaka jopiny. Ka bende Honorable Eva Peter Odinga bende wacho ni El Nino go are simple threats, kata kamano jogo makoro chal mar kor lwasi to wacho ni koth El Nino biro kochakore dwe mar 9. Koth nyalo chako matin dwe mar 9 ka tok mano to dwe mar 10 nyaka 12 mano kwa tieko higani koth biro bedo mapek matamra gi nono, jopiny obeda kicha. Kapod wantiere twak moriso richo, waseloso kotudore kod kaka useketo piny okenge makare mag kedo gi tuoche mamako dhano. Wantiere kod tuoche mamako nyaka jamni, wantiere kod tuoche kata kute machamo nyaka cham. Wachakane kod tuoche mamako dhok. Wang'eyo ni koth kobiro dhok bende moko koth ywero to moko nyalo bedo ni tuoche mako. Ne jopith manitiere kod dhok, useketo negi piny okenge mage mar ponono ka tuo moro amora biro ma ikelo kod koth mapek to dhok kik tho mang'eny ahinya mabiro kelo ne jopiny lal. Erokamano. County government ma Kisumu waseloso interdepartmental disaster management mainstreaming committee maendi oting'o migepe 10 te gi ng'eyo kendo bedo gi chenro makare mar timo gik monego bedni gitimo circles 4 mar disaster management. Disaster management wan gi mitigation gi prevention, mamano watimo gik moko manyalo biro geng'o kata konyo mondo gima nyalo timore apoya no kik hiny ji mang'eny ahinya. Mar ariyo en kwaseng'eyo ni gino dhi timore to bedo gi chenro makare mondo kochako notimore to oyudowa ka wan kare ma wanyalo temo geng'o mapiyo kaka nyalore. And then koro kotimore gik matimore go bende wa respond, wanyalo dhi mbele. To maduong' mogik en kosetimore ere kake wanyalo duoko ngima jopiny kuma ne gintie kane gini pok okelo motimore ni ne pok okelo ne gilal. Koro migawo mar agriculture and livestock development, achiel kuom gik mabiro en ga tuoche mag jamni kaka iwachono. Koro gisani buchewa mobiro dhigo mbele en giseikore machalo nade e yor thieth mar livestock manyalo biro mokel gi pi. To kaluwore gi lal ma jopur nyalo yudo under rehabilitation and recovery, giiko budget maromo nade ma ginyalo biro konyo godo jopur mondo o-restock gima ne gin godo bang' El Nino. Koro en engagement ma wadhi godo throughout period ni nyaka December, miwacho ni koro koth nyalo biro dok chien. Koro buchewago en ni ikoru maromo nade. And wacho chien kachacha ni wan gi scenario 3 mwatemo plan godo. Koth nyalo biro to biro mana kiwango matin moromo.
onyalo biro kiwango madiere ong'eny to ene diere kanyo gik moketho bende oromo or onyalo biro mang'eny sipwap ma oketho gik mang'eny kabisa ma tije bende koro kelo mang'eny kabisa. Koro planning itimo kadhi mbele gi scenario adek gi te. Ato bende inyalo wacho ni nyaka sani kaunti ma Kisumu oseikore, wawach ni ewi 100 oseikore ni gikruok mar atamalo adi mar kedo kod masiche mabiro apoya, kalore ni nyaka sani wacho ni pod untiere chenro mar ikruok. Kata kamano ikruok osechope atamalo adi, Morris? Sani kama bete wana 70 kuchecho. Nikech ang'o useketo piny gik moko duto? Structures ingeni kiseketo and then budget bende nitie. Koro modong en operation gi logistics. Ato koro nyaka sani wang'eyo ni bende wach kanyo ni kinde ma bende koth biro chwe wabiro bedo koda lal mar sitima. Kata kamano wang'eyo ni lal mar sitima kotimore to nitiere kuonde mopogore opogore, wawach kanyo ni nitiere osuptende, nitiere nyaka kembe moko ma bende tiyo kod stima pile ka pile. Okenge magi museketo piny ahinya to mag kuonde mag thieth mar mondo mi kapo nono stimo lal kalore ni koth ka chwe wantiere kod onyalo kelo mil mar polo ma bende nyalo ketho gik mamoko. Useketo kanyo okenge machalo nade mar ponono stima kolal to chenro moro amora kik bed kod ng'ikruok, obede kambi moro amora kata obede ute mag thieth ahinya to mago mag piny owacho? Erokamano, korka ute mag thieth ma fall under county government, king'iyo osiptendewa machalo Ahero County Hospital, idhi Rabuor Sub County Hospital kuchocho, Paponditi, wan gi backup generator manyalo tiyo sama stimo lal. Gime wacho chien kacha kaluwore gi report manochiwe na dier ni ka koth biro chwe mang'eny to solar ok nyal biro tiyo maber nikech chieng' biro bedo ni tin. But one kake county government for backup, we have one generators e osiptende madongo go. And the situation sama timore ni displacement otimore mang'eny gi ante tuoche bende nitie mang'eny. Koro osiptendewa matiyo matimo ne gi referral mano go bene handle cases mang'eny gin kake sub county gi county hospitals go man gi generator for backup. Nyakore muge jong poda medo parno kinyi makawuono watwa kotudore kod luoro mar El Nino. Koth mar El Nino osekor kod jogo makoro chal mar kor lwasi ni biro bedo ka chwe e pacho kae kochakore dwe mar 9 mano dwe ni nyaka dwe mar 12 mano mahiga ni. Kuonde moko wacho ni biro onyalo kelo midhiero mopogore opogore. Akabe ni nyaka sani poda ntiere Twak kae med chwelonwa ote magi penjo moramora kokale namba mar 33600 Facebook kachi biro yudo wa live Ramogi TV, X biro yudo wa @Ramogi TV. Waka yoyo madundo gisani tok yueyo aduogo adhi mbele kod Twak. Imedo mana kete e Ramogi TV.